Duol mochung'ne riwo wi oganda jo Kenya NCIC onyiso luoro kaluwore kod kaka moko kuom dhoudi ma pacho ka ema omako thoth lemo mag telo e bede migepe mag piny owacho. Ka gichiwo lipot margi higa mar 2025, NCIC okoni akwede mag dhoudi en achiel kuom midhiero mokwako weche mag tije e thurka. Gilero ni ji mawuok e ogendini 5 kende e pacho ka ema ochunje thoth lemo ma idewo e bede migepe mag sirikal, ka gikoni dwaro nitie mar neno ni orie weche mag tije kendo neno ni akwede orumo e pacho ka. Wabro kelo ni lipot ma kamano e weche manyien mabiro. To kwa dhi nyime en ni jatend migawo mar thieth Eden Duale oluongo kanyakla mar pinje mag Afrika mondo gine ni gichiwo lwasi makare mar ne kembe mopogore opogore to ahinya mago maloso chanjo kod yedhe mag thieth mondo mi pinje odwok chien geno margi kuom yedhe mawuok e pinje maoko. Duale olero dwach pinje mag Afrika keto maino e loso yedhe gi giwegi kendo tiyo gi teknolojia manyasani e neno ni yedhe ma ok opuodhi ok odonjo e Afrika. The remedy is very clear. We must move decisively from being primary importers to becoming reliable producers of vaccines, diagnostics, devices, and many others at quality, at scale, and on time. The master key to this shift is regulatory harmonization, which converts 55 fragmented markets into one investable opportunity under the Africa Continental Free Trade Area. We are digitizing review pathways and we are integrating quality systems from the clinical trials of surveillance. And our objective is simple. An authorization in Kenya should inspire confidence anywhere in Africa. And our data should flow securely along the digital superhighway we are building as a country. Ladies and gentlemen, factories cannot stand on soft ground. We are tightening governance of procurement. We are introducing track and trace and anti-counterfeit system so that every shipment is verifiable from the production line to the patient.